Piny owacho geto mar medo kwan mar jopunjre masomo e mbalariany mar Open University of Kenya kowuok e kwan masani ma jopunjre 3,500 nyaka 50,000 kachop higa manyien. Mbalariany no manopuodhi chung' kar kende higa mar 2023 chiwo somo e wi lony manyasani ne jopunjre e nengo mogonyore. Jatend migao mar somo Migos Ogamba owacho ni okang' makamano dhi nyalore kokalo kuom chwalo somo makamano e yor mbui mabiro konyo jopunjre somo kar bedo ma ok ochuno ni gidhi aching' e mbalariany. Nowacho ni sirikal temo yo maginyalo nenogo ni jopunjre osomo e yor lony manyasani kaka yo achiel mar neno ni giduoko chien midhiero mar omenda masani okwako thoth mbalariany ma pachoka. Kanoloso Naivasha e romo mar kansel mar mbalariany no, nowacho ni sirikal biro siro mbalariany moko masani thembo e yor omenda. To see how we actually can get these numbers. That we have a target of reaching 50,000, over 50,000 students by 2026, end of 2026. And that will actually assist in the university becoming self-sustaining. As you are aware, we have challenges in the funding of universities, and the more students we have, the more programs we have in the Open University would assist it easily be weaned off the exchequer once we have that number, that optimal number. If you look at our Vision 2030, we are talking about prosperity by 2030. But the question is, whose prosperity is? Who are these people who want to be prosperous? If you don't give education, it means we are excluding people from that prosperity. So this is exactly one way of fulfilling the vision.